Ramogi jwang machiegni nonro mar Gaset Akinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano beti Akinyi odakaw thuolo makende mar lidho ni Gaset ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Oyawre beti chiyo nadi Akinyi makawuono. Oyawre inya Joyce achiew maber. To kie na monda amos ni kwa Ramogi jwang kamora mora mauntie ageno ni uchiew maber kendo machiegni uru e chenro manonro mar Gaset kama Joyce wadhi lidho ne ni kwa Ramogi jwang moko kuom weche ma omi pek e Gaset ariyo mag Daily Nation kod mano mar Standard. Mana kaka isenene nyako Ramogi jwang mano beti Akinyi jafwambo marwa mano mar digital kacha ene ma oneno ni chenro makamae obiro ni achiel kachiel kokale Facebook, X kachiel kod YouTube. Akinyi makawuono beti adwano chako kod Gaset ma Daily Nation Akinyi makawuono mar mondo mi wang'e ane ni Gaset ma Daily Nation to miyo pek weche mage malo kanyo anno ka jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro kwayo ng'uono kowuok kuom former first lady mano Mama Ngina Kenyatta kuom gigo mowacho ni ne en ponono political madness kata gigo mane giwacho weche mane pusore dhogi e yiero mar higa mar 2022 obobedo kwano ni it Gaset mar auchiel kachiel kod weche mamoko mabende omi pek kae gin kotudore kod weche mag DJ Jom Falme kachiel kod joma moko auchiel mibro med atwege dinne gi tesendo bila kuom dala 14 kitimo nonro kitudo gi kod neka wantiere kod achied nade manyaka sani koro kwako mano duol machoko usuru e pacho kae KRA kanyaka sani koro wach kae ni jobs dispute that may cripple KRA kalon ni doho no chungo gi mar mondo mi giket kare weche mag ndiko oganda dhoudi mopogore opogore tich eka gidhi mbele kod chenro mar ndiko ji weche makamage timore kinde mantiere jomonego bed ni retire to gintiere kod nok mar jotije ntiere weche mag midhiero mag oula mabende adwano wachak godo it Gaset mar adek mano mar Gaset ni mar Daily Nation beti wang'e ni koth mapek no chwe pacho kae mano chieng' Jumapil gino mano kelo masira mathoth ahinya e pacho kae beti. Joyce hapa ni chieng' Jumapil otieno ma Jumapil nwaneno ka koth nochwe maduong' ahinya to molo e boma ma Nairobi kae ndito nwaneno ni nitie thoth chenro ma norochore kanyo endo king'iyo ka moko kuom apeini magwa nodhimo koth odino moko kuom apeini magwa koro jo manyocha tiyo ga apeini go nyocha koro noyudo midhiero ka luore kod nikech koro thoth geche nok nyakalo moko kuom apeini go kendo kwa ng'iyo nitie jomoko ma kodno bende nodhimo donje utegi ma norocho chenro mopogre opogre ka moko kuom udigo iwacho ni koro pino pong'o matamre gi nono Joyce to kendo kwa ng'iyo nitie moko kuom kembe mabende pigno nodhimo donjo kuonde kande to moloyo wayudo ni kaluore kod midhiero mar koth manyocho chwe chieng' Jumapil no wayudo ni dhano kata ji 7 nyowito ngimagi kaluore kod wach ma koth maduong' manochwe boma ma Nairobi. Koro Joyce hapa ni masani midhiero makoro jopiny onego beni oikore e yo makare kata kwa ng'iyo miluongo ni Ted County ma Nairobi bende onego beni oketo okenge makare mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo wacho ni ere kaka ginyalo address weche mag koth makoro sani muomo moko kuom udi gin ang'o magiketo wan gi teams miluongo ni mag mang'iyo chenro mag disaster management giikore machal nade Joyce ang'o miyo kinde ka kinde ma wayudo ka koth ochwe to wayudo ni nyaka ji lal ngimagi e yo makamano koro Joyce hapa ni magima Ted County government ma Nairobi onego beni keto maino margi kendo ng'iyo ni moko kuom apeini magwa ere kaka wanyalo yuero pi makoro nyocha kata yuero odundu makoro nyocha wanyalo wacho ni nyocha odinore kaluore kod taka ma ponono nyocha odonjo e odundu go Joyce. Ato mana kwa ng'iyo kata picha ma oket kae gin picha mar nyidendi ariyo ka koro giyoro pi kwanyalo mana dhi it Gaset mar adek mano mar Gaset ni ma Daily Nation mar mondo mi wameda ne ng'iyo moko kuom pichni mabende ne obedo e kinde ma koth mapek nochwe pacho kae nyaka sani koro iwacho ni ponono wito yugi ahinya kuonde ma pi onego bed ni kale ema koro iseyo kotudore kod oula ma koro nomuomo udi mopogore opogore kata elni mopogore opogore e boma ma Nairobi kae mano otieno manyoro kata machieng' Jumapil kwanyalo mana ng'iyo nyaka sani mana kaka isewacho ni ji 7 nowito ngimagi kwa ng'iyo kata picha mantiere kae mae chalo kar ohala en kuma pi nopong'o kendo aneno ka jagono otemo matek mar mondo mi ong'iane kaka pigno nyalo wuoko kwa ng'iyo piny kae nitiere picha moro kae mabende omako wang'a beti en mar lori moro kae lori makamano okalo pi to nitiere miyo moro kae nyaka sani neno kuma pi ochopo ne beti
pichal mochopo e kore Joyce waneno ni ochal ng'ama koko ng'i maber to pigni odhi nimo i pigni nyalo ywere Joyce. To mapa ni koro wach malich ahinya ni nitie kaka koro ngima ji bende koro ni e yora wanyalo wacho ni ngima ji ni kam ni e yora ndaki kaluwore kod pi makoro chwe kod koth makoro chwe e boma ma Nairobi ni kod kuonde mopogre opogre Joyce. To aneno e picha machielo kuma iwacho ni nitie jatich moro mane tiyo tich moro nyoro wayudo ni nitie kembe mopogre opogre manowuok oko ka wacho ni moko kuom chenro magi orochore kaluwore ni koro pino muomo ma moko omuko nyaka mwaluongo ni chiel mag kembego. To gima waneno kano gima nyogi wacho ni otimore nitie jomoko ma bende nochopo kachacha mar kwalo moko kuom mwandu mantie ei kembe ka. Jomaundu koro biro kanyo gin giwuondo ni pono gibiro konyo to gibiro mana kwelo. Wanyalo mana medo jiwo ji ni kalore ni sani koth chwe ji obeda kicha. Kineno ka nitiere ndara mopong' ng'ato kik muomre kata kik hedre ni odwa kalo kanyo. Kalo ni mage makelo masiche mopogore pono kin jariembo kiyuda paya ma bende pi opong'o. Ber ma kiyiengo nyamburko mari kata geng'a paya kanyo irito mondi pi kosedok chien ema kore dhi. Mane manyalo konyo mar mondo mi ng'ata kendo kik wit ngimane kaluwore koda koth manyaka sani koro wach ni pod ibiro medo chwe pacho kae. Kendo ang'e ni wabiro bedo koyudo lipot kowuok kuom bad migawo ma koro chal mar kor lwasi. Adona dogi it Gaset mar 2 mano mar Gaset ni mar Daily Nation Akinyi makawuono kotudore koda misa mar alam ne ringre jafwambo mosenindo Rita Tinena ma bende notimore odiochieng' manyoro e kanisa mar Holy Family Basilica mano bore Nairobi kae. Nyaka sani koro wach ni jogo manotiyo godo osiepe ne ochwalo ote maggi mag kuyo kachiel kod lite misa makamano ka giparo Rita Tinena kaka jal manohero tich e yo makare kendo nojara tero e yor tich beti. Apani Joyce nyoro ne waneno ka thoth jofwambo ne ochopo e alam ne ringre mar Rita Tinena ma bende ne jafwambo marau mapacho kaendi to ne waneno ka thoth jofwambo opare e yo makare. Jomoko wacho ne jalno mane ong'e tije kendo ne gi lony mararieya e weche mag fwambo gi to jomoko bende nopake nomiye puoch gi pak kuom kido ma nosebedo ka otayo godo tije e yor fwambo ni. Koro apani Joyce e kinde masani wakwayo mana hocho ne familia mar mosenindo Rita Tinena ni mondo Ruoth Nyasaye omigi hocho makende nikech Tinena owe lal maduong' ahinya. To en lal maduong' ne jofwambo wan jofwambo ma wane paw fwambo ni en lal maduong' ne nyaka anyuola mare. Koro wakwayo mana ni Nyasaye oket chunye kamokwe to mondo omed jiwo anyuolane kendo omigi hocho makare. Iwacho kanyo makare ibiro bed ka ikete e kar yweyo mare mogik odiochieng' makiny mano e dalagi mayudore e kaunti ma Narok. Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Adona dhi mana mapiyo e it Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar Daily Nation mano nyaka sani wacho ni ponono midhiero manyalo kwako duola machoko usuru e pacho kae KRA. Nyaka sani kalure kod Gaset ni mar Nation giwacho ni nitiere commissioners 4 kachiel kod jolup commissioners 17 kachiel kod senior managers 26 ma ponono orak margi biro bedo ka rumo machiegni. To rak makamano koserumo ponono kalure ni onge jomoko makoro yiene KRA mar ndike tich kapok giketo kare weche mag ethnic diversity to okonego bedni gindiko jomora ng'ata tich. Nyaka sani koro commissioners go kachiel kod senior managers kosewuok e tich KRA biro dong kod bugo maduong' ma ponono nyalo thiro chenro mag choko usuru e pacho kae beti. Avani doho nyocha kaluwore kod ng'eto mane doho golo kaluwore kod kepo mag wanyalo wacho ni jotije kata Kenya Revenue Assistance ne waneno ka doho no yango ni nitie kaka KRA nodwa nindo ahinya e dhoudi mokariyo mano ma Kikuyu kod Kalenjin. Iwacho ni jogo mane okaw ne tijno thothgi nowuok e dhoudi ariyogo to apani koro kaluwore gi mano doho nodhi ochungo chenro mora mag ndiko jotije e bad migawo ma KRA no kowacho ni nyaka bad migawo no ket e yo makare weche mag wanyalo wacho ni weche mag nyaka ging'i weche mag akwede mag dhoudi ging'i kaka ginyalo ndiko ji e yo makare e bad migawo no. Koro apani nyaka sani to waneno ka nitie jogo ma orak mar girumo Joyce waneno ka nitie commissioners ma bende orak mar girumo to inyiso ni mbele kanyo endo wadhi bedo gi shortage kata fuok maduong' dhi neno nikech koro bad migawo no
wacho ni nitie manager maromo 50 monego be ni dhi e rutaya. To ka jogi odhi e rutaya to nitie fuok madhi neno maduong' kanyo endo kaluwore ni koro ok oyienegi mar ndiko ng'ata e tich. Koro kwasomo sigana ni maler to wayudo ni bad migawono bende koro osechopo e doho mar apil kama koro gitemo mondo gine ka ponono inyalo chung ng'eto manochiw kod doho no mondo oyienegi mondo gindik e tich jomoko makoro biro konyogi e tayo chenro machoko osuru pacho kaendi. Koro warito mar neno kata gin bende girito mar neno to dhi bedo nang'o, doho dhiye kod kwayo margi koso pod doho dhi chung kod doho manochiwo ng'eto mani onge ndiko e tich nyaka uketi okenge makare mar neno ni kaponono ni undiko jopiny e tich to nyaka koro ung'i dhoudi 42 ma pacho kaendi Joyce. Kwanyalo mana ng'iyo it Gaset mar 5 koni nyaka sani wang'e ni nomi duol machoko osuru e pacho kae KRA ndalo 30 mar mondo mi oket kare wechego mag nono oganda dhoudi mopogore opogore mag ndike tich. Iwacho kae ni ndalo 30 ma bende nomi KRA rumo chieng' wuok tich mano juma manyien. To kata kamani iwacho ni nyaka sani oboke monego bed ni giloso mano mar yango ni koro giseketo kare weche mag oganda dhoudi pok ondiki. Mano manyiso ni KRA ponono biro bedo kod nok mar jotije manyaka sani koro wacho ni biro thiro chenro mag choko osuru manyalo miyo tend Kenya Kwanza ok chop kare dwaro margi mar choko omenda monego gibed godo mar bugo dino mar bugo dino bugo mano mar hik omenda mar 2024 kaachiel kod 2025 kaponono ni ok giketo kare weche makamago. Mano nyalo kelo waka matek ahinya kalore ni doho to kosewacho to nego bed ni nging'iyo kendo ok ber ka KRA ponono nindo nyabathe achiel ni gin ponono Kikuyus gi Kalenjin kende magidwa mar mondo mi gindike tich. En gima rach ahinya. Adona dhi it Gaset mar 6 mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua obolore okwang'uono wacho ni gigo manwa wacho ne gin mana weche mag campaign. Ponono ni wanyalo wacho ni negi bayo dhogi kata negi wuoyo marach kata yamo ne yela dhogi ka ok giparo. Kata kamano koro bolore okwayo Mama Ngina Kenyatta ng'uono kuom gigo duto mane giwacho kinde campaigns. Awani jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua otimo gima kare mar kwayo ng'uono kata kwayo werruok kuom Mama Ngina Kenyatta kaluwore kod weche mane giwacho e kinde mane gitayo campaigns mag Kenya Kwanza. To kwa dok chien to wayudo ni e kinde campaigns ne weche mopogore opogore nowachore Joyce. To moko thoth kuom wechego ne gin mana weche mane onyalo wacho ne target Mama Ngina Kenyatta kod anyuola ma joka Kenyatta go. Koro apani nyoro jalup jatend piny noneno ne en gima kare mondo okwa werruok kendo nyis Mama Kenyatta mondo owenegi kuom richo duto mane gitimo kuom weche duto mane giwacho ma koro chal mane ketho nying anyuola ma joka Kenyatta giniendo. To kwang'iyo maber to aneno ni nyaka koro mwanyalo luongo ni duol mar jodongo mag Kikuyu bende koro ka nyo jalup jatend piny okwa werruok kamano gimbende ne gichiwo puoch gi pak ka giwacho ni otimo gima kare nikech koro onge kaka ne wadhi bedo ni pod nitie pogruok medo neno e gwenge mag Mount Kenya kaluwore kod mano miluongo ni familia mag kata anyuola mar jo Kenyatta kod mano makoro mag okuche ma opogore ma bende ni koro nyaka bed ni opogore nitie kweth mopogore opogore. Koro apane en gima kare ni jalup jatend piny nodok chien moneno ni gimowinjore mondo gitim gi e yo masani en kwayo werruok ir Mama Ngina Kenyatta. Koro warito neno nikech Mama Ngina Kenyatta be wang'eyo ne en miyo ma bende nyocha e kinde campaign nyocha otemo wuok to otemo loso e romo mopogore opogore. Koro warito neno to bende Mama Ngina Kenyatta dhi wuok kendo mar wach makoro jalup jatend piny nochiwo ka okwayo ng'uono ire. Atwange ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua en achiel kuom jotelo mawuok masawa mar piny Kenya ma olap dhog gi ndong mar mondo mi gibed jogo manyalo tayo jogo mawuok e masawa mar piny Kenya gino miluongo kanyo ni odwa mar mondo mi obed kingpin. Kata kamano duola mano mar jodongo ma Kikuyu wacho ni mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ema podi en kingpin mano mar gwengego. Aparo ni mane momiyo koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua obolore mar mondo mi okwang'uono. Kosekwang'uono ponono nyalo loso siep makare kod jodongo mago mag Kikuyu. Ka gisebedo go siep makare to ponono en eminyalo yiere kaka kingpin mar mondo mi otelne
jogo mawuok e masawa mar piny Kenya. To ang'e ni mago gin mana pod weche mag siasa beti. Kalo ne ok onyal beda kamano. Mago tapani Joyce gin weche mag siasa nikech king'iyo weche mag kingpin gi. King'iyo kata koro kaka Kaluo bende sani ji mathoth owuok laro mana lemo mar kingpin. Koro apani kata e siasa mag masawa ok dhi bedo mayot ne Rigathi Gachagua kawo komno mar kingpin. Waneno ka Ndindi Nyoro jaod bura ma Kiharu, Ndindi Nyoro bende ni kacha chande, bende ochal ng'ama bende wuok oko mar neno ni en bende kinde moko okawe lemono mar kingpin. Koro mapani wadhi medo neno ka ji mopogre dhi wuok oko malaro lemono mar kingpin e gwenge mag masawa. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. Walidhone mar nyakwara Ramogi Ajwang mapiyo piyo. It Gaset mar 8 mano mar Gaset ni ma Daily Nation beti. Wang'eyo ni drama festival sani koro dhi mbele, obed mago mag skunde mag sekondar, mago mag primary kachiel kod mago mag mbalariany. Nyaka sani koro iwacho kae ni jogo mandiko tuke makamago kachiel kod jogo maponono tiego jopuonjre skunde mopogore opogore giwuok oko mar nyiso lony margi. Ka bende wang'eyo ni higane National Drama Festivals mana kako ndika ibiro bede mbalariany mano ma Embu kachiel kod Kangaroo School mayudore Embu e kind tarik 7 nyaka tarik 18 dwe mar 4 mano ma higane. Kendo kineno nyithindo moket kanyo ochalo kit tugo moro mago nyithindo mabende ne wacho choral verse mago mag Chuka Girls High School. Nitiere choral verse moro mane giwacho e kinde mag piem makamago. Apani en gima ber ka waneno ka moko kuom jopuonjre imiyo thuolono mar nyiso moro monyalo luongo ni talanta kata were magi kokalo kuom drama festivals ma ibago pacho kaendi. Koro apani odhi bedo piem matek ma iye tek ahinya nikech kaendi e kuma thoth sikunde mago mag sekondar kod mago mag primary dwa nyiso lony margi e weche mag golo sigana kata tuke mopogre opogre kata moko ma wanyalo wacho ni wende bende mag music festivals bende. Apani koro mae wadhi neno mbele kaendi ka moko kuom nitie skunde makoro Joyce kochopo e giko to wadhi neno ni ng'ano madhi bedo thuon madhi kawo kata moro monyalo wacho ni loch mag tuke gi kata miluongo ni drama festivals gi Joyce. Adwa ni watie kod It Gaset mogik mano mar Gaset ni ma Daily Nation. Nitiere weche mabende nomako wang'a kanyo. Wang'eyo ni nyaka sai koro nitiere ogai manyien mano mar bad migawo mar doho mano Winfrida Boyani Mokaya. Nyaka sani koro wacho ni en gino mobo bedo kokete maino mare. Wach kae ni Mokaya focus on cash as she takes reign at the judiciary. Weche mopogore opogore makoro dwa timo kata modwa keto kare e kinde makoro kawo kara Ann Amadi mabende nopong'o lemo makamano kuom thuolo mar higni 5 mokalo. Apani en puoch gi pak mokwongo ne Miss Frida Boyani Mokaya kuom koro manyoro koro ne osidhe ayanga kaka jatatije mar bad migawo mar doho. To aneno ni e kinde no be en bende ne nitie weche moko mano wacho kaluwore kod koro wanyalo wacho ni lemo mano mie nitie gigo ma odwaro ni mondo one ni apise no ochwalo kata ne piny owacho. To kwang'iyo no wacho ni odwa neno ka odwa chalo ma odhi kedo ne weche mag omenda ma ichwalo ne bad migawo mar doho. Wang'e ni magi weche makoro chien kacha chande nosebedo piny owacho no keto tenge omenda moro ma waneno ka ndika iwacho ni ne giketo tenge maromo bilion 23.2 e hikomenda masani ni Joyce. Koro apani magi en gima kare nikech thoth chenro mag doho gi dwaro mana omenda eka moko kuom buche kata wanyalo wacho ni eka moko kuom buche mondo omed winj e yo makare Joyce. Koro apani okang' mokawo ni mar chwalo weche mag medo omenda ne bad migawo mar doho no en okang' makare Joyce kendo warito neno to tende dhi chalo nade. Amadi nyocho bede telono kuom higni 10 en makoro okawo karamadi ni tende dhi chalo nade. Be wadhi bedo gi moro molongo ni positives e bad migawo mar doho koso tende dhi chalo nade Joyce. Piny kanyo bende nitiere sigana moro momako wang'a kwatieko nono Gaset ma Daily Nation okinyi makawuono beti. Nyaka sani koro iwacho kae ni Kenya's happiness ranking drops for first time in 5 years. Matene ni kiwango mar ji momore pacho kae odok piny. Iwacho ni ma en kaluwore kod annual World Happiness Report mano ma higa mar 2024 manyaka sani koro wacho ni Kenya en number 114 out of 143. To mano bingeni wadok piny last year mano higa mar 2023 ne wan number 111. Kata kamano koro ang'e ni jo Kenya okomor ahinya nitiere sidnade mopogore opogore mwakale pacho kae momiyo ponono wadok piny.
bang' higni 5 beti. Apani Joyce, kwa ng'iyo moko kuom midhiero ma jo Kenya kale. To nyalo wacho ni mano e ponono e gimomiyo lipodni koro nyoyango ni chal ka piny Kenya kata oganda jo Kenya ok chal ma omoro Joyce. Nitie thoth midhiero ma ji kale, weche mag osuru tekta, king'iyo sani koro lakteche bende odhi e ng'anyo margi. Onge gima dimi oganda jo Kenya bed mamoro Joyce. Koro apane momiyo ka ni yango ripodni mar World Happiness Report no yango ni piny Kenya chal ma odok piny ahinya king'iyo kod pinje mamoko makoro nomiyo koro piny Kenya bedo namba 114 ewi pinje 143. Koro apani ma en gima koro nyaka ng'i matut to ni ang' momiyo oganda jo Kenya ok mor to wang'e weche go Joyce gimomiyo koro sani chal ka gima oganda jo Kenya ok mor ahinya gi chenro mopogore opogore ma piny owacho bende tayo. To kwang'iyo gwengewa mago mag wanyalo wacho ni Afrika kata Afrika ma wacho kai ni Kenya otelo ne pinje kaka mano Uganda, Tanzania, Ethiopia, Egypt kaachiel kod Zambia mabiro namba 117, 131, 130, 127, 134. Matiende ni wan ok wamor to nitiere pinje moko mor moloyowa. Kata kamano mano nonro ma bende timo higa ka higa mar nono kiwango mar kaka pinje omore pacho. Kadano ng'iane machinglo ma gazedni ma Daily Nation bende oketo kinyi makawuono gin weche motudore kod Finance Act mano mar higa mar 2023. Waneno pichni mag jogo. Sura makamaga paro ni chalo joma wang'eyo beti. Mantie koni hapa ni ma en jakom mar komiti no mochung'ne weche mag budget mano ochal Ndindi Nyoro ka pano otingo wanyalo wacho ni magi chike matayo weche mag omenda Finance Act 2023 to chal ka gima weche gi ture ahinya. Hapa ni koro chal ka gima koro weche nikech nyocha gisekalo chik omenda ni koro sani gidhi gifwenyo ni kara gino manyocha gikalo e od bura kendo koro sani ni gi pek moloyo ogin gigo maginyalo wanyalo wacho ogin gigo maginyalo keto e tim. Kwang'yo kata weche mag choko osuru okosebedo mayot ne gin to kwang'yo bathe kocha pod en mana jakom mar komiti na achiel ka koro hapa ni kono to kendo nitie kaka obuonjo ka okawo chik mar omenda no ko otemo dhanjo ewi od bura. Koro nyaka beni nitie kaka weche ok beyo e od bura kendo gi oko koni Joyce. Wanyalo wacho ni kae no mor kato koro kuyo tango lokre ka koro wacho ni KRA go easy. Matendo nono ni koro mana jopiny kende ma hinyore pono gin bende osigo mar chulo usuru gin bende inyogi kaka jod bura. Nyaka Ramogi jong bende nyalo ng'iyo machinglo makamano mar mondo mi gimbe ginyiswa ni to gi parango kotudore kod machinglo makamano. Adono dhi Gaset mar The Standard mar mondo mi bende wanona ne mana mapiyo Gaset mar The Standard okinyi makawuono. The Standard bende menyo weche mopogore opogore pacho kae ma wabo bedo kwang'iyo mokwongo magin ne gimenyo kanyo en kotudore kod kaka Gachagua walks back on Kenyatta's attacks kako kwayo ng'uono kowuok kuoma mano Mama Ngina Kenyatta kotudore kod weche mopogore opogore mane giwache pacho kae. Kopogore kod mano nitiere weche moko kwanyalo mana sudo malo kae matin beti nitiere weche moko wachako kod wach makoro wach kae ni High Court throws out Njeri's 17 billion DSL case. Ang'eni ma en wach mabende ne okwako piny Kenya kinde mokalo chien kata kamano nyalo wacho ni nyaka sani koro ok owinjre ahinya to en wach ma pod ang'eni biro bed ka inono mano kotudore kod mano mar bilion 17 ma nyaka sani kalure kod doho iwacho ni ne ok ochopo e pacho kae beti. Hapa ni chien kanyo no aneno ka ja ohala Njeri ne olieko wach moro ni nitie kaka moro nogo e dho wath ma Mombasa to nitie kaka nowuok oko mar wacho ni mono ne en mare Joyce. Koro nyocha nwaneno ka ochopo nyaka e nyim od bura ka itemo dadhoge kotenore kod weche mar manogo e dho wath ma Mombasa ni to aneno ka nyoro koro doho no owito oko bura no ko wacho ka doho nyiso temo wacho ni ogine ka ponono ni nitie moro manogo e dho wath ma Mombasa to ginyise kendo ni ginyise en ka chiel kod jima moko mabende nochwalo burano kanyo mabende ne nochwalo burano kanyo miluongo ni defendants mane ponono ne laro mane ogo e dho wath ma Mombasa no ka giwacho ni chal ni moro nogo to mono nen mare. Nwaneno ka jatend migao mano mochung'ne weche mag teko kod modhi mano Davis Chirchir be nochopo kacha chamo dadhoge. Koro sani nwaneno ka weche go bende nodhi ma chal ka gima ne gilal. To koro sani doho nochako chiro wach ni ka wacho ni onge bura
ei wach ni Joyce. Koro apani magi mapod wadhi temo nono kata wadhi temo luon to koro makoro doho se yango ni onge bura. Odhi bedo nango ja ohala Anjeri dhiye gi gima kamano Joyce. Nitiere omenda kae makore lach mano madirom milion 22.4 miwacho ni en omenda mabende ne ong'is Njeri mar mondo mi ochul galana kachiel kod omenda madirom milion 21.7 miwacho ni Njeri nonego bed ne chulo KPA. Kata kamano ang'eni pod ibiro bed kitimo nonro matut ahinya nyako tudore kod wach makamano. Wach machielo mabende aneno komenyi nitiere weche mag taxpayers pay na state drugs fit nitiere KQ nyaka sani koro duoko ndekegi madhi e boma ma Eldoret kachiel kod weche mag tuke. Wach kanyo ni Lost Glory, why AFC must sing a new song, matende ni tanga olokore negi. Nitiere wach machielo madwani wang'i kae en kotudore kod midhiero masani koro kwako mano DJ Jom Falme kachiel kod obila gachiel kod joma moko ma itudo kod nek kanyaka sani koro wach ni biro med tuegi e tesend obila kuom ndalo 14 kimedo tim nonro mar yango ni ng'ang'o manotimore adiera mar mondo mi wang'e tie wach makare mar mondo mi ponono familia mar jago milieko ni negi nego oyud ratiro margi e yo makare beti. Apani chieng' ngeso nwaneno ka obila no dhi omako miluongo ni DJ Jom Falme ka gitene kod nek mar obila ma inspector moro inspector moro ma tesendo obila ma apani tesendo obila ma Kahawa kaluwore kod iwacho ni nitie kaka DJ Jom Falme gini ne girakore kode ma gihinye to kanotere osuptal mondo oyud thieth to nowito ngimane. Koro ma apani en gima koro sani nie nyim doho to waneno ka ogai ma jomin buche bende nowacho ni koro okoyie mondo owe jogi thuolo. Nowacho ni mondo mi jogi ndalo 14 mondo med dinegi e tesend obila kapod doho dhi mbele kod nono matut ni to en ang'o mano bende notimore. En adieri ni jogi nohinyo ng'ani makoro ochopo kuma koro ng'ani owito ngimane koso nobedo nade. Koro apani magi mapod wadhi medo winjo to dhi bedo nang'o ng'ani dhi yudo ratiro, familia mare dhi yudo ratiro koso idhi we DJ Jom Falme kod jomoko auchiel ma iwacho no dinegi e tesend obila idhi we gi thuolo koso idhi makne gi buchnek kaka ogai ma jomin buche koro nyolieko nyoro. Haya weche mopogore bende Gaset ni omiyo pek wach mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwa ng'uono kuwuok kuom familia mar Kenyatta wasenono ni Gaset ma Daily Nation Akinyi makawuono kachiel kod wechego mago mag misa mano mar ringre jafwambo mosenendo Rita Tinina mabende notimore odiochieng' manyoro e kanisa mar Holy Family Basilica kachiel kod weche mag oula ma odiochieng' manyoro ne odiochieng' manyoro e giko dira mokalo ne omonjo gwenge moko e kaunti ma Nairobi kae. Beti nitiere wach momako wang'a it Gaset mar 6 mano mar Gaset ni ma Daily Nation Okinyi makawuono. Paro osebed ka iwachore kata osebed ka isomo ahinya nyako tudore kod loro kuonde mag rito nyithi kiye e pacho kae kata mano mong'ere kod dongere ni Charitable Children's Institution. Ano kondike kae ni Dependency Syndrome in Children's Home Ruining Proper Growth, Caregivers Reveal. Mano ka tudore kod jogo maponono dongo kuondego. Giwacho ni kalure ni ka intiere orphanages kacha nitiere routine mapile ka pile iketi godo ma wacho ni ponono chocho kaka nyithindo makamago dongo. Mane momiyo sirikal ma pacho kae dwaro ni kochope higa mar 2032 to yud kose lor kuondego duto mar mondo mi nyathi ka nyathi omany gunde oduoke e anyuola gidonge familia beti. Apani gima sirikal temo timono en wanyalo ng'iewo konchiel onyalo bedo gima kare Joyce ma temo luwo ndach nyithindo makoro iketo e orphanages gi kata ng'iyo ni to nyithindo gi ginyalo bedo ni giwuok e gwenge mage gin gi wede gi kamoro kata gin gi degi kamoro manyalo be ni nyalo konyo gi e dongo e yo makare Joyce. To sani wacho ni nitie kaka koro dependency syndrome ni nyithindo gi nitie kaka ong'iyo anya wacho nitie ng'iyo moro manitie e orphanages kama miyo koro nyithindo gi bende ok dong e yo makare Joyce. Koro en gima wanyalo wacho ni en gima kare en sirikal neno ni mondo odwok nyithindo gi e gund gi kata e wede gi mondo gine kaka nyithindo gi nyalo dongo e yo makare ki gidonga ka ging'eyo ni gin ma nyithindo ma wanyalo wacho ni nyithindo ma odongo e orphanages kata ido nyithindo modongo e orphanages kata e kinde ma oter gi oko mondo gi awach ni temore
nyithindogi gi nyithindo mamoko, ineno ka nitie pogruok maduong' e kind nyithindogi. Koro apani en chenro makare ka piny owacho koro neno ni gigol nyithindogi kendo giduokgi ei oganda mondo nyithindogi odong e yo makare kendo gibed kod kido makare. Joyce. Beti mitantiere wach momako wang'i gazet ni mar The Standard ka watieko kaachiel kod wach ni mogik. Apani koro Joyce, wachna mogik anyalo wacho kotenore kod weche mag koth ma koro sani okwako pacho kaendi. Joyce, wang'e maber ni koth e won chiemo, to anyalo mana medo jiwo ogandawa, to moloyo ogandawa makaluo, ni mondo e kinde ni makoro waneno ka koro koth. Koro apani bad migawo makoro chal mar kor lwasi nyose wacho ni kodhni dhi medore kamaendi nyaka dwe mar 6. Koro amedo mana jiwo ogandawa mondo wane ni wachope puothewa, wakomo, mak mana ni nitie chochni makoro nyowuok ni nitie fertilizer, Joyce, mabende koro gin fertilizer moko ma wanyalo wacho ni bandia. Koro tami nono to koro e kinde mabende wajiwo jopur mondo dhi okom, to fertilizer gi bende nyaka giti godo e komo ni dhi chalo nade, nikech chal ka gima japur dhi lalo fertilizer to kendo kokomo to chal ka gima odhi lalo cham e puodho. Koro apani anyalo mana jiwo sirkal bende mondo ne kaka ginyalo kedo kod achudhe makoro sani okwako sekta no mar fertilizer kod job lek makoro sani chal ka gima nitie kaka gitemo gwenyo jopur. To mak mana ne ogandawa meduru puro mondo dechwa, anyalo wacho ni mondo dechwa kochopo mbele kuchocho to wane ni opong' kod cham, Joyce, mondo kik waywa goche mag kech e ndalo mabiro mbele kaendi. Erokamano ahinya Beti Akinyi kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Bi walid ne nyaka Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar